mopogore opogore mago paro mabiro kotenore kod nek kachal kod monj mamoko bende mosebedo katimore e county ma Kisii kon mano bende ma Nyamira. Nyalo bedo ni magi bende timore e counties mamoko Violet, to oganda pokuko kata mondo mi giwachgi. En ang'o manyalo miyo oganda timo gik machalo kamagi? Isewacho kacha kan wachako wechego mag hera nyalo bedo kanyo, kata bedo kod wich moro ma ok ni kare. Iwacho ni ka ng'ato osenego nyawadgi, en mana hospital kende kata jochiw thieth nyalo wacho ni oyo ng'ane ne wiye rach kinde mano timo ma, ng'ane ne nigi tuo. Gik mage mamoko manyalo kelo hinyruok machalo kamagi ne ji. Iyudo ni ati economy ma wantiere sani ji mang'eny osebedo ka gibedo frustrated. Yeah? Tiyudo ni ati frustration ni ji yudo gi yore mopogre. Nitiere ng'at mochiew gokinyi odhi manyo tich, ok oyudo tich, e ot ji dwaro chiemo, onge kaka onyalo mi jogi chiemo. Kodoge ot, dhako kaka dhako, gima dipenji ni ati osiepa kawuono chiemo ni kanye, ama penjo kaka mago. Tiyudo ni ati ng'ani kuma nodhie no ok oyudo tich. Koro seche moko wakia kaka wa channel frustration ni jok ma wadak go. Koro nikech mirima ma idhicha, ing'e maber kaka dichuo onego i-provide ni di jogi, lakini okinyal. Tipenjri ni ati be ginyalo elewa tabo chung nadi kaka dichuo kanyiso gini ati odaka provide negi tani mana kendo nyithindo gi